Dembe kanyo ndi nyakwar Mugajwang'. Yande oganda ywak ni koth onge, oro mochwe chieng' osebedo ka nie Kenya ka. Oganda osebedo ka ywago dhogi tieko gwenge machalo Mandera gini, Marsabit gini. To kata kamano koth obiro mapek ndi nyakwar Mugajwang' kendo sani koro muomo kendo olo ma bende koro ochako kelo midhiero machielo. Jay Bonyo ne wacho ni ni penjo penjo ni to bende wan gi ikruok maber kaka piny Kenya. Gini ochako muomwa kendo. Ber mane waywago ni sani koro ywak ni koro kelonwa rach moloyo. Ting'e ni mano ema miyo apenjoga ni to wan gi jotelo machalo nade? Nikech ing'e ni lony sani nitie VOJ. Anyalo paro kane wawacho weche mag oro kata nwakoni jomet wacho ni kochopo e, e kor dwe mar adek to koth bro chako chwe. To kata bed mana ni report mag met gi nikech bende tine ber report mar met gima ji mang'eny apani nyaka koro chak ng'eyo ilose manyaka e county manyaka sub county ma kidhi manyo report mar met ma Bondo sub county tibro yudo kokoni kaka koth bro chwe Bondo sub county to bro chwe kiwango maromo nade to bro chwe kanye gi kanye emomiyo king'ama jatelo to achiel kuom gima onego itim en ni ibedie machiegni gi ripodegi nikech mano ema miyo ibro bedo gi mupango maber mikoni ooyo sama iloso gi jopiny sama itwak gi jopiny e yoreni mag siasa kata kidhi irado kodgi e liel kata kirado kodgi e kanisa tikoni jothurwa koth biro to kodhni nikech wasebedo gi oro ndalo mang'eny ang'o gang'o monego watim to ka in ng'ama mjumbe tikoni bende pes CDF ni nyalo kunye kuonde moko ma oula jamolega to pini ichoko kanyo to koro ndalo ma piny otuo cha to dhok nyalo yudo kaka modho to pini ka ng'ato nigi alode moro mopuro kamoro to onyalo yudo kaka otuomo to olo ne alot ok ni koro ni koth chako chwe to ulo mol to muko nderni to koro kwachako penjo ni to koro watimo nang'o nikech sama koth pok ochwe nitiere ikruok ma nyaka tim ka ji odak kamoro mwang'e maber ni ka e to ka koth ochwe to chwe kiwango ma kama to oula ni nyaka luka ere kaka watimo mondo wabar oulani to kata kochuno ere kaka wanyalo golo jogi mondo watergi kama ber mondo kik ang'o kik koth keth gigegi mang'eny Erokamano. so gini odwaro ni jotelo mondo okaw ting' to kata in mana japiny owuon kamibetie kamidakie ng'iye ni kit koth mosechwe higni mokalo ang'o gang'o midhiero mage ma koth keloniga to ang'o gang'o maditimie higani ma ka kodhno chwe to kibed gi midhiero tibedo ng'atno ma kodhno gi pi mobiro godo tetetete no pino ikawo itimo godo gino maber mabiro loko ngimani nyaka waikre Erokamano. Amor ahinya gi chenro ma wasebedo kwatimo. Ang'e ni wang'ni wabiro dhi e gweng' mondo wachak wapidh yien kendo. Charles Biro. Odhiambo gini nyomoke Asumbi Girls. Kendo nye berna matek. To we awachie mi puoch gi pak county ma Homa Bay. Gima aseneno mapani kata jo Homa Bay owuon pok oneno en ni tinde aneno ka function moro amora kamoro amora ma gavana nie gi tich to nyaka pidhe yien. Apani en gima ber kabisa. To gima ne gichako mar challenge mar pidho yien e sikunde no. Apani ka counties mamoko nyalo kawe ahinya ahinya counties wa makaluo to tree cover marwa kata forest cover marwa bro dhi malo Erokamano. to wabro bedo gi koth maber gi sama idware Erokamano. kamano puoch gi pak ne jo Homa Bay county Erokamano. wang' ne ayudo mulogo Siaya Walou pile. ah ok ulowa Walou pile. ah ok un gi stadium Wachak kwan. Stadium. Eh. Igero. pod igero Maru osetiek. un gi referral hospital Nitie. ugero karang'o Manyasani. ugero karang'o Osebedo ka entie. tinde kugero Wuora, idwa ni wapiem? ung'e Kiswahili Ah, wala, wala bin wala jakanya. ah puoch gi pak Eh. Erokamano. Ken Mugo ng'e Kiswahili. Eh. Nitie kama nwa- watem go gweno ka Kiswahili waambaje kaka Wapenje penjo moro. Adwa ni Ruth na wach ni ni nini kikusikitishacho? ah bwana Okay, onge wach. Fred, koth chwe mapek e piny Luo gi Kenya mangima. Victor. Chal ka gima ne waonge gi ikruok. Duol makoro futo mar Mekol Lwasi nogo oporo chon. Ni Fredi moro muwinjo ok Fredi Janam, Fredi moro muwinjo Mozambique kani. Muche moro nyalo neno e Kenya ka. Nye wanene. Gwenge ma nye iwacho ni otuo. Sani koro pi ng'eny. Koth chwe, jamni tho. Senior nyaka iparne Victor ni owuoyo gi gavana maonge portfolio. Mutarajiwa. Gavana kata ka Kiswahili obalo. To kaka kiumo. Kapok abiro e penjo ni jawinjo moro wa ka osebedo ka orona messages juma ka juma. Kawuono ka ok akelo wembe mosneni to odhi hinya. Iluongo na Muono ka Muono wuod Asembo Kochieng' namba Kandaria. Winjowa maber kabisa. Ochiwo nonde ka jaluo lo. Eh, Skul ka kende ma jaluo lo. skul kende moko wacho ni machiegni kode. Okoni en e chuny boma ka e sani kendo owinjo kaka weche liet Erokamano. kocha. Koro Victor aparo ni weche mag pi, weche mag pi gi koth machwe, wase mana bedo jok matimo gik moko kaka watimo gi kinde. Nikech king'iyo weche mag oro, wang'e ni wan gi seasons mabiro ga ariyo. En chieng' mabiro to oro biro, to gima itimie onge. En gima lich ni kata mana sani gi koth ma biro ni, kamoro ji nyalo biro wito ngimagi, kendo ka ji dar wuok e miegi. To magi gin gik mane wachako neno ka watindo kata ka jonyuolwa pod tindo. Na waparo ni biro mar county government gi planning ne nyalo konyo mondo mi gik ma kamagi odok chien, mondo mi kata ka wawacho ni national government ncha ne ok dwar konyowa e gigi, but at least county government komakore gi jopiny nyalo biro. Ok en aparo ni gima ber ka timore ni kinde ka kinde jowa mantiere Kano, jowa mantiere dho nam siko dar kinde ka kinde ma nyithindo ok dhi e sikul ne wechegi. To malichie kendo moloyo en weche mag weche mag pitho mar yien. Victor, jumbe ariyo mokalo ncha ne awuotho e county ma Nairobi, adhi e county ma Machakos, adhi e county ma Kirinyaga, adhi Tharaka Nithi, adhi Embu, machwe nyaka Meru. King'iyo yien ma dhano opidho apidha en gima lichie moloyo. Taparo ni ma en gima wan bende onego wakaw. Kaeto bende kata mana yawo ma bende wan godo. Ndalo moko king'iyo kidhi Kaluo, tiyudo ka nitiere yawo moko ma ndalo ma koth chwe kama en. Tiyudo ka pi ng'eny kuondego. But bang'e iyudo ka jamni thagore ma kata mana pi ma gimodhi thagore. Koro aparo ni onego bed ni magi gin gik ma ok nyal tim odiochieng' achiel, to bende ok nyal timgi sama koth chwe sani. Gin gik monego bed ni itimonegi planning chon ka koth pod ok ochopo, mondo ng'i ni to ere kaka number one inyalo res ngima jok ma kinde ka kinde wito ngimagi kaluwore gi pong' mar aoche, kaluwore gi pong' mar yewnigi, kaluwore gi bedo ni pi jokawo ngima jok ma kamagi e yore machalo kamagi. Koro aparo ni en gima omako jopiny, en gik momako sirikande mag county, en gik ma omako wa wate. To gima timore Homa Bay ma aparo ni pith mar yiende madhi e skul gi gik machalo kamago gin gik ma nyalo bedo emulated kata mana e counties mamoko bende, mondo mi wane ni ok gik moko timre atima. Iwacho ni ng'at moming' kata mohuwo ema gik moko timore ne, timo gimoro to chako nuoyo gimotimono. Kogeno duoko mopogore. Kogeno duoko mopogore. Lakini ng'at mariek to timo gik moko mopogore kaeto onwang'o result mopogore. Erokamano. Aore madongo Nzoia, Nyando, Awach, Miriu kod Kuja. Mago duto gin aore ma bende wageno mokalo kaka oganda jo Kanyanam. Kanyakla kod mamoko matindo mane gwengewa Nyakwar Mgajwang'. Achiel kuom yore ma nyalo konyowa en pidho yien. Ka ok kamano Nyakwar Mgajwang', mane maneno ka dhi kelo e giko mar twak okinyi ma kawuono. Jay Bonyo, wach mari mogik madang' iwe godo jowinjo gi joneno. Erokamano VOJ, kawuono an gi penjo ni to jaluo chomo kanye? Jaluo sani ka inene e mbui to kata igo mbaka gi ji mang'eny, tiyudo ka nitiere gima chalo ni nitie kaka jaluo bedo branded. Mar ariyo, itemo matek mondo opog jaluo. Ka gik moko timore, tineno ka jaluo gi jaluo igo widgi. Mar adek, jaluo itemo ket ni en ng'ato ma kite ok ber kamoro amora ma intie. To mar adek, mar ang'wen, en ni sani jaluo onge ogai margi mar oganda koluwore gi wechewa, kitwa gi timbewa. To mogik, en ni jaluo onge nonro mare machon ma kanidonje dala tiyudo dero, tiyudo kul, tiyudo rundu. Sani gigo onge. Jaluo ochomo kanye? Apani magi penjo ma chieng' moro achiel dwa ni wabed piny kaka oganda mondo wagoye mbaka ni to ang'o gang'o ma nyaka watim kaka joka ng'ato, kaka nyikwa Ramogi, mondo Luo odogie kuma ne Luo nitie. Erokamano. Erokamano. Wach mangima ne joka podho chieng' duto wachomo kanye? Wach mari mogik Fred, iparona ka ni sawa orumo ka. Wang'ondo sa mar mbaka oromo. Wang'o nyango. To donge wan be wago mana mbaka. Gimbe e ging'ondo dakika wa moko chiko koro onge wach. Victor, gima anyalo wacho en kaluwore kama wantiere sani. Lweny onge wang'e. Bende ng'at malocho lweny onge jaloch. Onge lweny moro amora mosebedo gi jaloch. King'iyo kata ma Ukraine, ibiro yudo ka jok mantiere Russia, nitiere jominego, to jominego koni gi koni. Da obetie maber ka jotendwa gi jotend Azimio kaluwore gi sirikal mar William Ruto joketie ngima jo Kenya mbele. Sama wawuoye ni samoro nitiere ng'at ma nigi jatuo okwamo godo e gari kaka dang' ochope e osiptal onge. En ema ong'eyo gima okale. Gima ber do betie ka jogo moteno jodito ariyogi oweyo dhiro weche mager manyalo nyayo kata nyalo jimbo gima piny Kenya nie sani, mondo mi jodito ariyogi obedie gi winjruok. Jodito ariyogi obedie orom, nikech sani king'iyo kaka nderni ler Kisumo, nderni ler Nairobi, ji ok odhi e ohala gi dhano hinyore. Ka ang' gidok e ot godhiambo to nyithindo dwaro gima ocham. Samoro ywak nyathi man gi kech e ot nyalo bedie malit moloyo ywak bunde. Atieko. Erokamano. Nyakwar Mgajwang' mane mokelo e giko mar twak mar kaka wanene okinyi mano ma kawuono ne josunga ma jo kaunti ma Siaya mane banwa wach ni Kiswahili ok wang'eyo. Daher mar wacho gi chir ni nitiere wuod Nagi moro mopuonjo Kiswahili e mbalariany ma Kenyatta ka. Opuonjo en japuonj jopuonj. Ok abi wacho nyinge to ng'isa ni parne jaibonye ni wan mana iye ka. Mano nyaka bed ok e Siaya. Mano nyaka bed Nyakewa. Homa Bay County wan gi dho wath man gi kwe marachar chalo Mombasa. Homa Bay County wan gi water bus. Wan gi winy mag flamingo. Ing'e ni water bus kobiro chung' Misori. Tinde onge Misori, Lwanda Kotieno. Kata kochung' Lwanda Kotieno. Ochako gomo. Koro wan bende ing'e ni gik miwacho go te wan wan godo, wasebedo godo. So onge manyien mudwa sungo. Homa Bay County wan ma wan gi kambi maduong' mar matimo gima iluongo ni fish cage farming kidhi Sindo. Awegi kanyo. Yiena mondo awegi kanyo. Wan wan rech wagole nam. Ok watime e cage, wagole nam. Victor, dang' ilok ni koth chwer chur gi Kiswahili. Oriti ma kawuono jakwar Mgajwang' kanyo to muoma kaw kamano mar Nyasaye. Ukia mvua inatiririka tiri. Abro weyo thuolo ne jowetewa mag mbaka oromo ma bende biro tayi to wiyi bed kikwil pod wabiro dhi nyime kod menyo ni kaka weche mag ng'anyo ma kawuono obedo e Kenya ka mangima ma oluong kod telo mar Azimio la Umoja. Oriti ma kawuono ilo producer marwa ma bende nie yueyo makende wakwayi neno maber ahinya kod min toto gi toto duto ni donge Nyasaye ber. Oriti ma kawuono in janeno marwa wageni mokalo kendo jawinjo marwa mad Nyasach kwe bed kodi kinde te mag ngimani.